mar weche mag chike mag katiba. Yes. Kama bende ni tiende ni joma noyudo thuolo ne nigi tich matekie moloyo. Nikech gidonje kama osebedo ywagruok gi muodo lak. Tiende ni gima miyo ywagruok gi muodo lak bedie, tiende ni jotelo kata jomo mi thuolo ong'iyo yiero ka gima en competition mar ng'ane loya. To nego bed ni ging'iyo yiero kaka thuolo mar miyo jotelo jopiny telo makare. To duond buche mag siasa gi jotelo mantie oseketo gini ka gima gini margi makoponi nie telo kata inoko mar telo tineno ni ng'ama nie telo che makoso kata ng'ama nie telo neno ni jog mani oke machande. Koro en kwayo mara kendo en ywak na ni jopiny kata jotelo jogo ma Nyasaye osemiyo thuolo ni mondo kony Kenya. Moloyo to jomo bede weche mag yiero. Ging'iye pend chik to pend chik wacha ngo what is expected and required of us. Erokamano ahinya. Makolwal. Wakilo wacho ni sani jo Kenya gino tenga mol gi uwi. Kendo nitire gima gidwaro. Audit. Ma wakili wacho ni. Ng'amu winjo bed ni time. To winjo bed ni time thuolo machalo nade. Nikech ka wang'iyo samoro jopiny nyalo gombo ni ging'e ni ng'agi